Machiegni kendo nyakwar Mgajwang', erokamano kuom medo kete mana ke Ramogi TV. Wadhi mbele gi miyi weche manyien. Chenro mar ndiko jokanyo manyien mag duond bura mar ODM e kaunti ma Mombasa ochakore ka ogaye ma duond burano Raila Amolo Odinga igeno ni biro yawe ayanga dweni. Jakom mar ODM bade ma Mombasa Mohamed Dey oyango ni okang'no mar ndiko jokanyo manyien biro tego duond burano e gwenge duto makadho wadh Nam Chumbi. Onyiero weche mayango ni ODM osewito mbi mare e gwengego kendo osiro chung' margi motegno e chwalo ajenda mag duond burano. Katika ODM tunataka kufanya chama chetu kiwe stronger than it has been, kwa sababu chama cha ODM ndicho chama kinawika na ndicho chama kitaendelea kuwika katika hii Kenya yetu. Hapa Pwani chama cha ODM ndicho chama kipenzi cha watu wote, na tuna imani kwamba tukiendelea kuregister wale ambao katika vyama vingine tutaendelea kuwika kama ODM. Na tumeona kiongozi wetu wa chama Bwana Raila Amolo Odinga ameanza kuizindua ndani ya Nyanza na last week akiwa Kakamega. Kwa hivyo tunatarajia baada ya huu msimu mrefu, Mungu akituweka hai na uzima wa holiday, nasi pia kama Mombasa County na chama cha ODM, chama chenye ma MCA wengi, waheshimiwa wengi na bunge hii, tutamwalika kiongozi wetu wa chama kuja kuzindua rasmi exercise hii ya registration. Popular na sio vile watu wanavyodanganyana ati kwenda kutoa chakula ya pesa ndogo wakaona ati watauza hiyo chama nyingine. Eh? Hiyo ni urongo. Hiyo ni wanajidanganya tu. Hao watu wengine hata usema wakaulizana wasema kwa na watu wamerogwa nini na Raila. Si kurogwa, ni mahaba vile watu wako nayo. Na hatutaki sisi pia tuwe ni watu wa kuwaudhi watu. Tunataka sisi pia tuwe inclusive.